Iwacho ni samoro jaluo pod ok ong'eyo objective kata mise hie mar loso sirikal. Ok ging'eyo kaka iloso sirikal, omiyo ok ging'eyo ni gini donje nade. Tiwacho chien ka ni ne ibedo kod Uhuru Kenyatta, William Ruto kaka ng'at mar adek e mbi mar teko mar loso kendo chano gik ma loso sirikal. Ere kaka idhi tiyo gi ma mondo jaluo ne ber kata obed gi ng'eyo ni mae gima itimo e loso sirikal. To sama ne dhini, bende ne in gi interest mar jaluo, kosiduogi fwenyo oko, ka koro teko ni osewuok e lweti, kokifwenyo ni kar oganda na cha bende nitie, owinjo bende na atimo ne gimoro. Erokamano jaduong' Bati. First wakuongo wawinjre ni gik madonjo yo ka strategy tang' ne ng'wona kika wache wang' mbui ka. Dhowa ni ok wan kendwa mati wawinji. Dhowa ni winjo gi ji mang'eny. Koro kachako wacho ni adwa timo ma mondo atwe donga golo giga mag lweny oko te. Inyalo nyiso jaluo kaka ipange mondo kata koro idhi kuomgi to ka ichako wacho ne gi to gin ka gin gik ma strange. Gima ng'eyo ni ikuongi wuoyo goganda ni, koganda ni oseyie, ok gibi yie te to kiseyudo sizable number, ti reach out gogende ni mamoko kande. To problem mar oganda wagolo weche wate oko chon, koro jasigu ng'e kaka wabiro. Adwa kaser tieko face matemo sani ni maketo my party in place, adhi wuoyo gi jodong luo. Ka tieko, adhi wuoyo gi jodong pinje moko ka. Kore kachako ringo. Okay. Ipenja ni kane ane sirikal. Afwenyo mna interest ma luo ni kase wuok kose before. Kamoro di ipenjo ni to lo ne kuonge we oganda ni nade kidhi miriwori go kuyu, miriwori gi lang'o, miloso sirikal sama ne Raila bedwa telo. Ano ken penjo masamoro chando jo. Mane momiya penjo ni interest mar oganda, sama ne komane interest mar oganda nitie. Anadwa ni wini ne an ja ODM, kendo ne an life member mar ODM. Kendo is a very painful thing. Atemo kadwaro tele piny luo. Kendo yombe nominations timaya. At some point ne leadership ma ODM piny Onyango chietha no to wuod ng'a. Madang mamitelo to watwa mang'ane bedwaro. Koro no lor na makuma nyalo dhi onge. An sama na wuok e ODM kadhi temo oko. Na wuok ka ODM no loro na dhoudi moriemba te. Iwuok gi ich wang'. Ok na wuok gicho noriemba kata ni wuok. Koro abe arango kaka da konyra oko. Achal ng'ama tim mane gone mpira wacho ni ok wadwa ni goch ka. To ka dhi kocha to joko miya jase omiya lawo. Momiya namba maber chuth ni in mabed nwa skora ka. Koro gimarach na kendo ni kendo ka lo gol. Kendo ganda na ni lo e gondwa nade. Tapendo manyakwa unanga ni monda be arwaka goch nututamuruni. Koro kenda rach. But kata ne an gi joka. And we are not going to through. They need the number of appointments manager Luone Nigodo at that point. Especially a boards. They need positions managing Godo a commissions. Gigo kubiga biano no ka unge ngama wacho. Moko nganja lute kono kel na nyinge. Mabe ngatwa na iye nyaka jomakia. So we had a very good number. Now, an ne okadhi e cabinet.